Onge jatij sirkal ma ibiro medi osara e komenda mar 2024-2025 kalore kod duol mochung' ne osach jotije piny owacho SRC nok mar omenda e sirkal tok wito oko paro mar chik omenda 2024. SRC bende omedo ni sirkal ok oketo bajet moro amora ne chenro manochan mar medo jotije osara manonego chakre dwe mar 7 higani. SRC bende wacho ni otimo kama tok lalruok kod migao mar omenda kendo tok rango pend chike ma pachoka kare mar 235. Mano ni omenda mantiere oromo chudo mar osara e hik omendani. SRC omedo ni meto mar osara mitimo higa ka higa ibiro tim mana ei bajet mantiere. Onge bajet moro amora ma ibiro chiw ne meto mar jogo mibiro med lemo mag tich e hik omenda 2024-2025. Apisi mag sirkal mantiere kod winjruok kod sirkal CBA onyis mondo mi otwak kod riwruogegi mag jotich. SRC osingo mar dhi nyime gi rango kaka weche chalo kendo keto lokruok ma owinjore.